Erokamano Nyakoromogi kuom Ramogi TV mondo mi yud weche manyien chenro en mara ng'ichwelo en odiochieng' ma tarik 7 dwe mar 8 higa ma 2025 wantiere kod mathoth ma waikoni magi weche ma wamiyo pek. Ji 6 owito ngimagi tok ndek Amref mating'o jotuo lwar e kar dak ma Mwihoko. CAF ogoyo Kenya fwai ma shillings milion 2.5 kaluwore ni johera tuk adhula norocho chenro mopogore opogore mag arita. Ng'ondo wero nokonego chaka achievement mar ng'ondo wero Mobei County ka pok waneno. Nitiere jogo kama dongo mano winjore gi Mason mokwongo. Jodak ma Homa Bay lo paro mopogore opogore wi nyinge jotelo momiya peini mopogore opogore e chuny bomano. Ekoromogi hinena ka intiere kanye thulen mari ma mondo milos koda namba en 236 nono kaka pile wantiere achiel kachiel e YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. Obedo ka wago kod mbaka weche mopogore opogore ma wakeloni gi odhiambo masani. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kode chakruok nyaka giko. Ka wachako gi weche mag lit ma otimore odiochieng' ma kawuono. County Commissioner ma Nairobi Henry Wafula oyango ni ji 6 owito ngimagi e masira mar kalapapla ma ne otimore e kar dak ma Mwihoko e kaunti ma Kiambu dhiambo ma kawuono. Jogo gin ji 4 mane ni e kalapapla no ma bende ting'o jotuo kaachiel kod ji 2 mane ni e ot mane ndege no olwarie. Ndege no wuok e paw ndege ma Wilson kadhi e boma ma Hagersia kendo lwar dakika matin bang'e. Mano sa 9 mar odiochieng'. Joma owito ngimagi oting'o jariemb kalapapla no, laktar, jochiw thieth maduto tiyo ne riwruok mar Amref. Kama tumetoa mili meaning nyumba ilikuwa na watu, si ndio? Kwa sababu no way we can in that building tumepata mili 2. Kuna pieces za watu zimetoka huku. And I think the impact venye imekuwa hapa chini imepiga au si wenye walikuwa kwa ndege. Au I think ni wale walikuwa kwa plot wakijaribu kujiokoa. Sasa wakijaribu kujiokoa sasa ndio sasa alikuwa mzee na mtoto mdogo msichana. Hapo ndio wamekufa na saizi washachukuliwa. As you all aware, this accident happened today at around 14 hours, 20 minutes. A small aircraft was headed to our borders with Kenya, reliably informed by Amref to Somalia, to evacuate sick people. Unfortunately, this incident happened. So we have lost 4 people, including the pilot. As you can see, the wreckages, it was all fatal. The house that it landed on also had some injuries, serious injuries, and 2 people again also died. So with that, we want to do, the government will engage serious investigations. Jatend piny Kenya William Ruto oseo jogo mawacho ni ne otiyo gi nying bodaboda gi mama mboga idho e kom matelo kama bang'e nojwang'ogi kowacho ni en kodgi gi chenro mabeyo kendo en jatelo mokwongo nywandogi e twak mare. Ne olosi romo mano bagogi gi jotend bodaboda kama yango ni piny owacho osketo tenge omenda maromo shillings bilion 13 mibiro chiwnego oganda ma ondikore thieth manono e kuonde thieth mag level 4 ka dok piny. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en romo mano bage gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare, romo mano kelo kanyakla jotend bodaboda. Jatend piny oseo jogo mawacho ni notiyo gi nying jo bodaboda mar idho e kom martelo kaeto jwang'ogi kowacho ni en kodgi gi chenro makare. Olando chenro mar chiwo apiko mane ogene piny ma biro miyo jo apiko yot mar bedo gi apiko gi giwegi e yo moyweyo. Kuna watu wengi wananikejeli kwamba inaonekana wewe bwana ulisahau bodaboda na mama mboga katika mpango yako. Si mmewasikia? Mimi nataka niwajibu leo. Tunataka tuwe na mpango ambayo mwananchi wa kawaida kwa ile pesa anaweza kufikia, anaweza kuwa na nafasi ya ku-own pikipiki. Hiyo pikipiki ambayo wako nayo
Sasa bei yake si 190, bei yake ni 95. Deposit sio 70,000, deposit ni 9,500. Malipo ya kila siku sio 500, ni 180. Na hiyo ushuru pengine itapunguza hii pikipiki by another maybe 10,000 ikuje chini. Jatend piny Oyango ni oseketo siling bil na paga dek tenge mar thiedho nono jotuo ma osendikore SHA e osiptende mag level 4 kaduogo piny gino makoro dhi miyo jobodaboda yot kaluwore gi masiche mathoro yudogi e kinde tich. Serikali tumeweka pesa ya kulipia gharama ya hospitali pale kwa dispensary, kwa health center, kwa level 4, outpatient is free for every citizen of the Republic of Kenya who is registered in SHA. Huwa tunaanguka, tunapata ajali na mahali penye tunaenda ni hospitali. Tunaendesha pikipiki, baridi na tuingia tunakuwa wagonjwa. Sisi kama association we want to be an agent of SHA. Turejeste kwanza. Turejeste bodaboda wetu wote kwa SHA na tubebe wale wateja wenye huwa tunawabeba tuwaambie wajirejeste kwa SHA. So hiyo itakuwa kazi yangu mimi kupitiza hiyo injili. Bang' jang'ad rieko ne jatend piny Makau Mutua lando ni owinjo chung ohand bodaboda bang' nyamburko moro ne otiamach gi jogo ma ichichgo ni gin weg bodaboda. Jatend piny owacho ni onge ng'ata ma obiro yiene talo ohala mar apiko. Kama kuna kiongozi ambaye amefanya harambee, amesimama na bodaboda, hakuna kiongozi ananishinda katika taifa letu la Kenya. Ndio leo hakuna mtu anaweza kutishia biashara ya wanabodaboda. Oyango ni telo mare en moriwo ji duto kaluwore ni e kinde mokalo kata mana kar jot ma jatend piny ne mana mar jogo ma ideo kawo singo nywando jo Kenya duto e telo mare mar bero piny Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi e kaunti ma Siaya, jodak Mayala nowang'o ringre achich mitudo gi nek ma nyithindo kodwa keini ma auchiel gwengego ma ngima. Achijno mosea nyinge ka Charles Onyango kendo ng'ere gi nying mar Oledhi ni kwa nomaki kar dak ma Kibos ma yudore boma ma Kisumu kendo chwale te sendo bila Mayala kama jopiny nomonje okinyi ma kawuono. Steve Biko miyo waler. Menyo mar Charles Onyango achich mitudo gi nek mar wakeini e kat chung'ud bura magem giko neno nyuolo lemo bang'o bila yudo maling'ling ni obute ot moro e kar dak ma Kibos ma yudre boma ma Kisumu. Yesterday night we working closely with the other Malaysians team from the security sector. We managed to receive very vital information which led us to Kibos in Kisumu where the suspect was hiding. Bang'e to bila Mayala komakre kod jowetegi ma Kisumu kod okwachich nolimo kar dagno kendo make. Bang'e to nochwale tesendo bila Mayala otieno manyoro kendo chak da dhoge e wi nek makamago. Wafula wachni achijno noyie moko kuom nek mitudego. Our team moved swiftly from Mayala and our counterpart from Kisumu, whereby they managed to arrest this suspect who was hiding in one of the dwelling house in Kibos. We conducted some interrogation whereby he managed to give us very vital information concerning his heinous crime. Okinyi makawuono achijno noyetero bila mondo kawo moko kuom gigo mosebedo kotiyogo e tim makochno. Kata kamano, jopiny manoseyudo muya maling'ling nodino apaya Mayala kendo ramo ni gidwaro achijno. Bang' rodho nyamburko mar obila, jopinygo mane nigi teko mathoth nowuodho achijno koa e gach obila kendo wang'e. But unfortunately today in the morning, as we were trying to follow up to do some recoveries from where the suspect was leading us, it happened that members of public who had received some information waylaid our vehicle some around 500 meters from the police station. And then from there, it was subject to injustice, that is, before they burned the body. Wafula medo ni nonro pod dhi nyime mar manyo achije mamoko mitudo gi rochruok arita kwe e alworano.
Nojiwo jopiny ewi ridruok mar arita kod apedha ma obila koro dhigo nyime. Conducted some investigation pertaining the information we have so that we see if we can manage to do some arrest. E kindeno, moko kuom jopiny e boma Mayala onyiso geno margi kuom tij obila ka giwacho ni gisedagi luoro kuom thuolo mar dweche 2 mokalo. Koro ne wabedo gi lweny ma sama chuni ni samoro chalo ng'ama ringo dhi ng'iyo familia chien ting'iyo kan kech jalni wuoyini chunye ne rach gi joma mon gi joma nyiri. Jogi ema notwinyo kabisa moloyo joma chuo. To wan gi mor maduong' e wi ala kan kech sani inyalo tiyo tiji. Ohala ne wanata disk. Jok nyalo loko kae. Sani kata gik mwaketo kuonde giteni mwaketo ka ginyocho koro ji ok nyal tiyo kodgi nikech iyudo ka sa 12 ng'ato dwano loro hande kendo idhi nyaka sa 12 kinyi. Gik ma yande yawoga sa 11 kogwen tiloro gimoro sa 4 otieno. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Paro mopogore wuok kaluwore kod nyinge piny e chimbo ma Nairobi motione romo ma devolution. Kaka Ali Abich lero, jopiny moko orwako nying jotelo e pinygo kama moko to wacho ni nowinjo nywak pachgi e nyinge miketo. Seche maduol mar governors dhi nyime kod timo ikruok margi mogik ne romo mar telo mar kor gwenge mibage kaunti ma Homa Bay juma manyien. Sirikand kaunti ma Homa Bay bende timo ikruok margi e yore mopogore motelo ne romo ma kamano juma manyien. Kachiel kuom ikruok ma gitimo en miyo peyni mopogore manie boma ma Homa Bay nying. Moko kuom jotelo mochaka peyni mopogore oting'o jatend piny Kenya William Ruto, jaod bura machon ma Karachuonyo mosenindo Mama Phoebe Asiyo, Gavana Gladys Wanga, seneta mokwongo ma Homa Bay Gerald Otieno Kajwang', gavana machon ma Homa Bay Cyprian Awete e kind jotelo mamoko. Moko kuom jopiny wacho ni chaka peyni go eko nying biro keto yot e chenro mag wuoth e bomano. Sani ka jawuoth dwaro dhi kamoro to ong'e kuma odhiye kata direction nitiere makare. Wamor kuom county government kata gi government maduong' kuom timo mano. Mak mana ni nitiere thuonde wa moko madongo mane wa expect ni nyingi gi okungo tel e koka mamoko lu. Jok mane kaka owigo langi ni naparo ni nyingi gi owinjo bede ni kuongo chako Homa Bay ka Tom Mboya. Onge sani kaka wanyalo wacho ni kadwa tero ng'ato kamoro ni tira dho nam, tira ka jela, tira ka bunde. Koro kaka osamiwa nyingigi anaongo gi lwedo kendo aneno ka giber kabisa. Although kuonde moko to nitiere mane ok mora kaka an nitiere jogo kama dongo mano winjore gi mention mokwongo to kaneno ko ketgi koro kang'eyo ni dhi ketgi kuonde moko kaka Ugis kata kaka Sindo Gini. Ka jopiny moko to wacho ni pach jopiny ne ok okaw e kinde mane sirikand kaunti dwa chako chenro mar miyo peyni go eko nying ka gikoni nitie thuondi kata jotelo moko e kaunti ni mawinjore be ni nyingegi iketo e peyni go. Odhiambo Mbai nonego bed gi street Homa Bay ka nikech mago jok manokedo matek ni devolution kendo nothotho marach. Namba 2, sama ne ichako streets gi nying nonego bed timo public participation nikech king'iyo nitie kuonde moko mokete e nyingegi moko winjore kaka kama koro chung'eni ka iluongo ni Dr. William Ruto Street. Ka ok onego bed Dr. William Ruto Street onego bed chako Bull State Lodge kocha kata wang'ayo mochiko Homa Bay High School ka onego ket Tom Mboya Street to ndoko kaw paro. Kata kamano nitie jotelo ma nyingigi ne oketi to bang'e joma ok ong'e odhi opudhogi oko. Kuom ranyisi apaya ni ne ochaki nying mane en jaod bura machon ma Kasipul mosenindo Ng'ondo Were, kata kamano ne opudhe oko kod joma ok ong'e kendo nyaka sani pok odwoke. Ng'ondo Were nokonego chaka achievement mar Ng'ondo Were Homa Bay County ka pok waneno. Wan gi jaduong' manokelo town ni miluongo ni Homa Bay Town, miluongo ni Samuel Odoyo, Ogoma Wanga, ne gin chife mokwongo Homa Bay ka. To wayudo ni gin ok ochagi kata street achiel. To wayudo ka moko ochak ka moko winjo bedi. Kaka mar Ng'ondo Were ok onego bed ka nikech Ng'ondo Were osetimo notimo Homa Bay ka ok waneno malong'o. Maneja Muspal ma Homa Bay Sigara Gumba okwedo weche ma jopiny wacho ni pach jopiny ok okaw kichako peyni go eko nying ka ok nitie komiti mane ochuogi mano kawo pach jopiny e chenro no. Board marwa ne approve e chik to pach jopiny bende noket duonde mopogore opogore ma jopiny nyalo wuoye oko kanyo. Kapok nyocha otim ni jopiny giwegi ne lieko nyaka WhatsApp groups, ne gilieko gi nyaka e duonde mag kikao kuonde ma gintiere go. Koro kuonde go to uchako yudo ni to ere ma jopiny prefer ahinya.
ema koro kelo naming mag jok ma koro ket sani. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jopuonj sekondar Kupeto chiwo siem ne migawo mar somo jotend skunde mondo chulo mar shillings 500 kod chieng' mar tiegruok e weche mag CBE. Fama marwa Jojuma Nigilerno. Ma otelo chakruok mar tiegruok mar jopuonj mag sekondar e somono mag competency based education kata CBE ma chake tarik 11 nyaka tarik 15 mar dweni e kaunti ma Migori. Riwruokno mar jopuonj sekondar The Kenya Union of Post Primary Education Kupet owuok tung' mosuo kod migawono mar somo bang' lipot pilore ni jotend sikunde okon mondo koro gol omenda maromo Sh500 kuom japuonj ka japuonj kaachiel kod omenda maromo Sh100 ma ichulo dichiel kuom japuonj ka kabisa kaka jopuonj ma Migori County kwa neno ka sub county directors wa moko wacho ni pesa mar retooling mar government dipo kobiro ni koro retooling idhi tim gi skunde kendo ginyiso principals mag skunde ni ogol pesa ma jopuonj dhi get training ma jopuonj dhi chamo kuro. Kupeto wacho ni ote machok ma ore simu ne moko jotend sikunde kuom apisa e migawono mar somo olero ni omenda maromo Sh500 ma ichulo odiechieng' ka odiechieng' idhi mi sikunde kama itime tiegruokni mondo koro tigo e loso chiemo ka omenda mar Sh100 ma ichulo dichiel en medhi nyiewo gigo mag somo ma oting'o buge. Omenda ni kata kamane wacho ni biro duoki ne sikunde ka okalo kuom tend sikunde kama tiegruok mar somogi kod itimo. Jagoro mar riwruokno mar jopuonj Kupete kaunti ma Migori Samuel Orwaje Solo okono jotend sikunde mondo koro kik gol omenda moro amora ka wacho ni tiegruok mar jopuonj e chenrono mar somono mar CBE en ting' mar piny owacho. To wapenjo ni pesa ni akanye ka sirikal nyocha osigolo pesa ni ma country wide wang'eyo ni retooling idhi tim mar senior secondary school teachers kendo chakore juma manyien. Ang'o momiyo sub county directors magwa ma Migori nyiso skunde ni ogol pesa gidhi golo pesa ni kanye ka pes sirikal moyor mar capitation cha emokwongo nodeko ma skunde moko nolor chon nikech kata chiemo mane nyithindo chamo onge nikech kata mana subordinates moko ne ogochul koro sani nyisogi ni kata mana training mar sirikal ne jo principals ema dhi chulo magi moko nye yie as Kupet. Ma en osiko kanyo mamoko mar riwruokno mar jopuonj Kupet mane wani omenda mar tiego jopuonj e somono mar CBE ne oseket tenge kendo piny owacho nyaka gol omendano. Japuonj is one person minyiso ni mondo okaw thuoloni biro kawo mana ka nitie gimiyude bang' mano. Japuonj onego wuoth ka aode kadhi e retooling ni koro dwaro transport. Japuonj nyaka chieng' maber. Koro principal minyiso mondo gol pesa nie noloro kata sikul chon nikech nonge gi pesa. Koro odhi golo pesa kanye sani. Giwacho ni piny owacho chung' chenro mar tiego jopuonj ponono ni ok giikore mar golo pesa mar siro tiegruokni. Wadwaro ni mondo sirikal ka onge pesa to girit nyaka pesa no bi mondo retooling no tim. Onge emergency nyithindo biro in January ka ok giikore ni pesa pok ogol to giriti. Ok wabiketo chandruok machalo kama e wi skunde kendo wadagi kaka jokupet kendo wawacho ni kik principal mora mora gol pesa. Bende sama jopuonj bedo trained wach mar tero jopuonjwa e sikunde e desk government departments moko kelo training kuonde mabeyo and mane mamiyo kata japuonj moral ma training. Kupet bende dwaro mondo koro tiegruok mar jopuonj e somono mar CBE otime lwasi makare kendo time e yono mowinjore. Gin ndalo 5 kende ok wapar ka ndalo 5 gi oromo to nikech wadwaro mondo wambe wang'e gima timore e retooling ka wayie ni mondo wadhiye to ok wabidhi kaka giparono ok wabidhi gi kech be ok wabidhi kuonge Kakidogo mana ka sirikal osenyisogi ni pesa nitie ibiro migi allowances kaka imiyo jomoko. One prepared kaka jopuonj me senior secondary mondo wa handle curriculum manyien ni. To retooling ni nyaka kel enough training ne jopuonjwa. Director Commission omucho ndiko jopuonj The Teacher Service Commission e bade ma Migori kata kamano odagi chiwo duoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koromogi ka wawuok e weche ma timore e kaunti ma Migori weche mag riwruok mar jopuonj ma chiwo siem ne migawo mar somo bang' lipot wuok ni moko ma apisa migawono dwaro mondo miyo chulo omenda chuno jotend skunde mondo miyo chulo omenda obedo kawo yweyo marwa ma okwongo kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar Ang'i Chwelo.
saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Sayudo nyundo nikelo nyako chia jologore nende lunga nisandi nango nyako chia nigi yere kondo jalo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kabino Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar ang'icholo. Wadhi nyime. Piny owacho oyango chenro mabiro kawo omenda maduong' mar deso masinde mag thieth ne ute thieth mag counties kod mag piny owacho mamalo e bwo chenro motis National Equipment Support Program ma koro kawo kar chenro machon machien mibadhi nopong'o mano Managed Equipment Services kane olose kinde yango chenro makamane kar jot mar e bwo Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto osingo ni kopogore kod chenro machon manyasani ni oridi kendo onge fuok moro amora mar mibadhi. Simfroso kenda mioler. The second one, Your Excellency, is Kakamega County. Achiel kachiel masinde mopogore mag thieth nogole kar jot mar jatend piny buore Nairobi kiterogi counties mopogore. Serikal odonjo winjruok kod kembe mar deso masinde mopogore mag thieth ma ibiro tigodo kod ute thieth mag counties kod mag sirikal mamalo e bwo chenro manyien motis ni National Equipment Support Program kata NESP. Today you have launched 14 CT scans. You have launched 2 ultrasounds to various counties. You have launched 1 digital X-ray, and you have launched and sent to over 30 of our counties 30 dialysis machines. NESP kawo kar chenro machon machin mibadhi nodeyo mar Management Equipment Services kaluwore kod koso ler ewi kaka chenro no onego ti godo. Kopogore kod chenro machon no, NESP chiwo ting' mar nyiewo, tudo kendo rango kinde ka kinde masindego ne kembe mochiwo gi ne sirikal maonge omenda moro amora mar jopiny madhiye. Now it is the responsibility of the manufacturer and the vendor to make sure that the equipment is installed, the equipment is working, the reagents are available. All we will be asking for at the end is a service. Jatend piny William Ruto bende olero ni chenro ni odin kod lony manyasani mabiro neno ni onge chin mibadhi moro amora momiene. It is built not only to deliver service efficiently, but also to detect and to eliminate fraud.
If you are trying to game the system, and there are many who are trying, be aware, you are already in our radar. The system is flagging such attempts, and investigations, as I talk to you, are underway. Ruto golo siem mager ne jodito mag ute thieth mibo yudi kod mibadhi kod lakteche mabende osebedo kanyayo mibadhi e sekta mar thieth. I know there are many attempts by all manner of people to try and say, oh, you know, this facility and that facility belongs to this man and the other man and the other person and the other person. There is no facility which belongs to no person, no individual that can perpetuate fraud and go scot-free. Nyaka sani governors maromo 45 ositikore kendo goyo koggi ne chenro ni magiwacho ni ber moyo machon cha. What has made this process seamless is a consultation that was very involving in terms of leaving no one behind, because at every stage the county governments were involved, the governors were involved. We have signed the IPAs, and I would like to report to you that almost 90% of governors have signed the IPAs. Almost 80% have given their needs, and those needs, as much as we are meeting them now, they are still far from being met. That means the demand is more than the supply. Chenro mar pogo masinde go ute thieth mopogore opogore ibiro tim kidam nyaka girum. Simfros Okinda, Ramogi TV. Piny owacho koro wacho ni onge omenda molal e lai ma chudo e eCitizen, kendo lero ni bad migepe mani kod ting' oketo kenge makare mar geng'o tiyo marach kata mibadhi manyalo bedo ahinya to bang' higa mag 2023. Kaka Cynthia Onyango lero, piny owacho bendo mako chung' ni laino malony manyasani en mar piny owacho ma ok ni en mar ng'ato machielo. Ndalo ariyo bang' janon buge sirikal moyo e lela chal mar ni nyalo bedo ni lai mar chudo mar eCitizen utingo mibadhi mar omenda maromo bilion 11. Odiochieng' ma kawuono ne en mar sirikal duoko penjo achiel bang' moro e nyim kamiti mar od bura mochung' ne rango kaka itiyo kod omenda mar japiny. Jagoro mongirore e migawo mar omenda Laktar Chris Kipto, nyawadgi mochung' ne rango wuodhe mag pinje maoko Belio Kipsang, kod jagoro mongirore mar bad migawo mar tudruok John Tanui oketi orindi maliet mar chiwo ler ka giduto ne gikwedo lipot mar apis janon buge sirikal Nancy Gathungu manopedho mibadhi e lai mar eCitizen. From 2023 up to onwards, there is no money that has been lost, to my knowledge. But we are subject to audit. I wish also we had the chance to discuss this audit report with the auditor. Kipto bende omedo ni sirikal oseketo kenge mowinjore kuom higni 3 mokalo moting'o keto kokgi kod kambi mar Webmasters kaka okang' mar geng'o lal kata kuo moro amora e laino. Almost 10 years there was no contractual obligation on the vendor. So we have tried to regularize things and make sure that we comply with the law. Sirikal bende oyango ni gin e weg laino mongirore bang' chwalo bok duto madwarore mag mbui e higa mar 2023. The eCitizen platform is owned by the government of Kenya as guided by the handover agreement signed between the vendor and the 3 principal secretaries. The Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Oyangore ni miyo manyocho bilo chielo gi magina monege gweng' ma Kanyonyo e county ma Kitui. En miyo manene kod ode kendo ne wuondo chwore ne odhi manyo tich Kitengela. Familia mare manyaka sani kuyo mako pod ni kod penje wi gima nyocho timore mocho miyo bilano ma wachore ne en jahera miyo no chielo monego Judy Mutisia kod osiep ne Jane Ndanu. Judy Mutisia owe wuon pargi kod nyithindo 2. Buok, kuyo kod achiedh nade okwako dala Joy Mutisia, miyo manyocha onegi kod obila ma ichich ni en jaherane e gweng' ma Kanyonyo, kaunti ma Kitui. Koro yangore ni Joy osebedo e keny gi jaode manyinge James Mutisia, kendo gin kod nyithindo 2 ma achiel en jaklas 11 kata form 3, kama chielo to en jagrade mar 6.
Wede ne onyiso Ramogi TV ni Joy nyocha onyiso familia mare ni odhi manyo tich Kitengela, to kata kamano chalo ni mano ne ok en adieri. Gima ne ok ging'eyo ni miyo no nyocha odhi Kanyonyo oromo kod jaherane ma dichuo ma en obila. Maling'ling' ne ni obila no nyocha omonjo Joy e od osiepne ma nyinge Jane Ndanu, kama ywaruok nyocha obedo ma ochweyo negogi duto ka otiyo kod bunde mare mar AK-47. Huyo madam alikuwa anamzuia, anamwambia usimpige. Sasa askari ndiye alichukua hatua ya kuwapiga risasi, akawapiga wote risasi. Amepigwa risasi mingi sana mpaka tukashindwa huyu askari amefunzwa kweli. Hatuelewi hao askari wanafunzwa namna gani. Wuon par gi Joy to nyaka sani pod ni kod penjo mathoth kaluwore kod chuny lit ma okwakogi e wi tho mar jaode. Hatujui kwa nini ilifikia hii maneno huyu askari akaua huyu bibi ya kijana yangu. Tuko na watoto wawili. Watoto wako hapa tu. Joneno wacho ni obila no nyocha bayo risasi bura ma kaeto onego minego kapok oringo ma olal, ka nyaka sani podi manyo ndache. Alikosana na girlfriend yake ama mpenzi wake, kisha baada ya kugombana akapata kumuua na pia kumuua ule alikuwa rafiki yake. Ameuliwa na mtu wa serikali. Serikali ndio inachunguza. Hatuelewi mtu mwingine anaweza ingizwa ndani ya chunguze nini. Bero mar ringre minego winjore otim kawuono ka nonro bende pod dhi nyime e wi nek magalagala maket kod mano. George Bati, Ramogi TV. Kwa weche wach mar masirano en ni piny owacho singo mar jiwo ji duto e chenro mag udi ma nengo gi yot migere pacho ka magi yangeremo mar udi ma nengo gi yot mane bagi boma ma Kisumu. Chenro ting'o mago mag tige kanyakla kod neno ni jo Kenya oyudo utegi machiegni kodgi. Millicent Adhiambo nigi mathoth. Jotelogo kane loso kanotelnegi kod jatend migawo mar weche ute kod bombe ma pacho ka Alice Waume negi yango ni thor wach mar romono en kelo ute manengo gi yot machiegni gi japiny kod neno ni utego obedo manyalo konyo oganda kuom kinde malach. You know, we already have a housing levy act law. We have regulations now in place. We have county governments coordinating some of those activities and working with us. And therefore this basically is to see what other products through financing can be developed to support the work. Jatend migawo no yango ni piny owacho chano gero utega na 200 iga ka iga, cheno mabiro dwaro omenda maromo bilion 400 e ikomenda ka ikomenda. The construction is costing around 2 million shillings on average. So 2 million shillings times 200,000 units gives us 400,000 billion Kenya shillings. And I'm collecting through the levy 80 billion Kenya shillings. So you have about 320 or 340 billion. So the gap is there. It's an opportunity, and that's what's part of the conversation. And I hope by end of this 2 days we shall also have solutions to some of that gap. No jiwore uroge mag saga joket mwandu kod kembe madito mondo konye dino fuok mantie e chopo lek mag tieko kuonde dak mayuto ji ni piny. The regulation allows us to look for funding from every Kenyan who has an including the mama mboga, mama kiosk, the farmer, and they are also open to purchasing the homes. So I think it is something going forward we'll be able to achieve. Korka kore, Governor ma Kisumu Anyang' Nyong'o to ne ogolo siem e wi kethruok mar alwora e kinde gedo ka odwaro mondo oket chik mabiro konyo e rito alwora e kinde gero ute manengo gi yot. We in the counties must think of what material are we going to use for affordable housing. To what extent is the mining of stones and rocks and so on viable in terms of environmental protection? And of course,
We will have all kinds of partners coming up, individuals, and the minister have said. But let's think affordable housing in our own environment. Ewi mano ne okwayo ute fwambo mondo okonyo yawo pacho piny kotenore kod weche ute manengo gi yot. Awareness needs to be created, and I think you people in the media, the television is an effective media pathway. The radio is also very effective. I'm sure you are here. Please talk about this. Jokanyo sekta mar gedo bende noyango sir margi ne johala kod oganda mayutogi ni piny ka gikwedo weche to muko gi amuka ahoyaye e kinde gedo makamagi. We're very concerned about the informal sector, and it's not good when we go about destroying their properties, their small businesses. We can only support them by protecting them so that they can contribute to the national kitty to afford a house. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadhi County ma Homa Bay, riwruok moro mar kor gweng' dhi nyime gi jiwo chenro mag somo mag nyithindo locations mopogore opogore kar chieng' od bura Homa Bay Town kaka yuduoko chien kwan nyithindo ma wuok ni skuma we skul gi kore nikech nok ma school fees. Riwruogno ma jokanyo ma thothne gin mine mowuok e location adek ma gin Kothidha, Kanyach, Kachar kod Kobuola Kogwang' osebedo ka choko shillings 50 dwe ka dwe magikuno kendo gichulo go fees higa ka higa ne jopuonjre. Chenro geto jopuonjre madonje kuonde tiegruok mag tije lwedo, mago madonje mbalariany kod masomo e skunde mag sekondar ma thoth giwuok e familia ma yutogi ne piny. Bedo kaka Kandiru Nyarber, Silk Group, CBO. Ena CBO nikech wantiere group 18 under one umbrella. Kawuono ne waluongore ka, waluongo jonyuol, waluongo nyithindwa, manyo Nyasaye ogwedho kendo dhi somo e grade mamalo. Tenege nyithindo madhi join universities, moko dhi e colleges, moko dhi e TVETs. Ne waikore matin kaka jonyuol mondo mi ne wanyal gone nyithindwa oriti ka giwuok ka gidhi school. Antiere gi siling 250 madhi pogo nyithindogi. Gigolo matin e juma ka juma, to matin ma gigolo ni gikelo ka, to ka in gi sida, ka in gi wach moro to iolo matin to itimori nade idhi konyori godo. E pesa ma gigolo ni ema iyudo ka gigolo 50 shillings e juma e dwe. Siling 50 ni ginyalo gole to gikunge e higa achiel. Then e higa achiel ni gibiro pogo ne nyathi ka nyathi. Samo kony nyithindo dhi e skul, weche mag kuo, weche mag anjawo dok chien. Kejigin jogo makoro ose los pachgi kendo olos obongo gi obedo maber, ginyalo ng'ado wach makare mondo gitim gima owinjore. Ok en gima yot mondo mi community bed piny ma gipar ni mondo mi nyithindo dhi skul. An kaka japuonj amor nikech nitiere nyithindo modhuro manyalo bedo dala ka gikoso dhi skul nikech school fee. To ma is a group mobedo piny to manyo nyithindo manitiere kod need to gimiyo gi basari mondo mi gidhi skul. Wadhi kadhodh nam chumbi, rowere kadhodh nam chumbi jiwo mondo mi ugo ke nyasi moyiedhi mideo ni Pwani Innovation Week manyiso kit lony magin go kendo miyo gi thuolo mag yudo tije kaluwore gi lony mekgi. Kane oloso romo mar Sidayanga, chenro no mitime higa ka higa, jata chenro mar Swahili Port Hub Mahmud Nur koni nyaka ne chaki chenro higni 5 mosekalo. Rowere mathoth osetiegore e lony mag mbui ma kidek loko ngimagi. En nyasi migeno ni biro lombo joket mwandu mowuok e sectors mopogore opogore. Gino mekoni kidek chiwo thuolo mag tije ne rowere bang' nyiso kit lony magin go to kod lokruok ma lony ma kamago kidek kelo e chumi ma pacho ka. Opportunities zinakuja, tunajua special economic zone inakuja. Special economic zone ita provide opportunities nyingi, lakini vijana wa Mombasa wamejitayarisha vipi na nafasi hizi? So Pwani Innovation Week is a good platform where vijana wanaweza kuja kuonyesha taaluma zao kusudi hao wawekezaji ambao wako nje waweze kuzitambua na waone wanaweza kusaidia vipi. Hubs zimeongezeka kutoka ile wakati tulianza 2018, hub ilikuwa ni moja. Saizi Mombasa tuko na hub zaidi ya 10, na hizi hub zimeextend mpaka kuelekea upande wa Kilifi, Lamu, Taita Taveta, so tuko na coastal hub, na hizi ndio mahali ya kwanza ambayo mbunifu ama kijana anaweza kupata mafunzo, anaweza kuunganishwa na wafadhili. We need to do it together. We need everybody to support the initiative. It is the only way that we'll go from strength to strength.
tukiweza include our youth and persons with disabilities, we may actually be able to improve our GDP by almost 4 to 6%. And this is something that both the county governments and the national governments really need to take a look into, and just making sure that we are all, moving forward as a country, as a people, and as a Pwani community as well. Kawadhi wuodha Safaricom, mano M-Pesa, wuoth mar M-Pesa sokoni, ochieng' chopo gi kaka kawuono nyasi no masidho higni 18 mar M-Pesa pacho kano chope gwenge ma Kayole, Mwiki kod Githurai. Kambi mar Safaricom korero kod kambi mar fwambo mar All Media Services pango wuodhni kuom dwe achiel mangima gi paro magoyo ne joma tiyo gi Safaricom erokamano e gwenge mopogore opogore. Joy Solo miyo ler. Indalo 29 mosekalo, wuoth mar M-Pesa sokoni osebedo kakale gwenge mopogore opogore pachoka mar lando wach mathuon mar M-Pesa sokoni. Kawuono wuodhno nochopo e kuonde dak mar Kayole, Mwiki kod Githurai, kendo Safaricom nokawo thuolono mar goyo ne joma tiyo kod chenro gi erokamano ka gichiwo mich mopogore. Nobody is going to be left behind. On Sunday, we would like to target the youths. Our commitment is to continue to build the youth, to showcase your talent. We know you have got so much to offer. Na tuna invite my youths wote tukutane Eastlands Green Park Mall, where we shall be showcasing some of your talent as well as training you in skills that could help you continue to build your businesses. Kwanza sana ningependa kwanza kuwapongeza kwa pochi. Imetusave hapo pa ku-reverse pesa. Sasa pesa yetu haipotei. Hatuogopi kuinvest in our business. Julendo Nyakalondo mar Citizen kod Ramogi FM no medo lando weche mag M-Pesa ka Safaricom medo morgi oganda maromo milion 50 pachoka. Kwa upande mmoja, Safaricom katika kuadhimisha miaka 18 ya M-Pesa wanaweza kukutana na wateja wao na pia vile kuwajuza kuhusiana na huduma mpya ambazo wamezindua katika kusherehekea kuadhimisha miaka 18. Wuoth mar M-Pesa igeno ni biro chopo giko kiny ka gilimo Country Bus, Rongai, Kiserian kod Ngong. Joyce Olo, Ramogi TV. Koromogi tok report ma Safaricom to kod M-Pesa to kod wuodhgi mar higni 18 ka gipuonjo ji weche mopogore opogore to kod tiyo kod M-Pesa, mano M-Pesa Caravan. Wakawo yueyo marwa mar ariyo kik dhi mabor kwa duogo. Ang'en dwaro ng'eyo ni ang'o matimore e pewe mag tuke. Kenya dhi nyime kotugo sane gi Angola. Aduogo ng'isi ni tugono chal nade gi elak sechegi. Kik dhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Nyakwa Ramogi. Bende ing'eyo ni dhano nyalo dak ei gondo. Ajanindo down kuonde gin ke jomoko biro kato kwalo na gik moko. Bugni malich ka mag sibuoche. To kura kunyolo nikech mano kamineno waluono. Kanyo osebedo downstairs room nyaka piny kucho. To jalni en ng'a? Yud sigana ni kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Gik waloso makunyogi isore ni samani e piny. My most important master is God. Chieng' Jumapil, sachiel kod sadek otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Sigand Oguda OTC, Jabenga Matuklu.
Ticha Beach, chakre sari okinyi, kod ngeso sabicho nyango. Sauti na ne pek kabisa. Wacho ni ngano duonde pek mana ka gari maru OTC. Koro kai kuma ne nying mar Oguda OTC uwuki. Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Kick by. Yakora mo ikapoka somo sigana madwa somo madami mana chal kaka en gi sani piny Kenya tugo kod tim mara Angola gole na chiel kuom achiel odong dakika ma ok tin ne auchiel to half mokwongo rumo. Kata kamano Kenya osemi kadi marakwar kendo gitugo ji matine pap ma bende ne obiro e dakika ma 27 kuma chieli tugo mane otugi chakre sapar ma bende obiro kelo ni picha mare kinde mabiro en ni tim mar DR Congo ne ogo tim Zambia gonde 2 kuom dipuonjre adhula manoling thi pichni motenore kod mano ngeni bugero koromo sadek mar otieno ka dhi nyime kapod otenore gi tuke mag chan duol mochune tuke adhula Africa CAF ogolo sim mager ne duol matayo tuke pacho kaka lwere kod rochuk mar rita e kinde tugo ma Jumapili kinde DRC kod Kenya mano bai Kasarani CAF ogo Kenya foema silings milion 2.5 magitimore sima migao mar rita kwe ma iye okayo jera mag adhula mondo mi odikre kendo luwo chike mantie moketi kod CAF igolo sim mager ne gibiro kawo okenge mapek poni timbego odhi nyime e kinde tuke mag timbego odhi nyime e kinde tuke mag chan madhi nyime pachoka. CAF has fined the federation some money. That money belongs to the public because they don't have money of their own. Let's just be good stewards. The same, we are asking a lot from the federation and the local organizing committee. As Kenyans and as fans, we also just need to also do our part to make this, we avoid a situation where we'll attract any additional funds or fines or the possibility of disqualification. Let's enjoy the game and we wish Harambee Stars success. Yakora mo gimane mokele giko mar miweche manyien chenro ne en mara ngichwelo wachakorom koromo sadek e chenro maro imore nyinga Ucheng Emmanuel jaloko marwa nen Belinda Phillips. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most